od bura ne beni puodho omenda ma itiyo go de gedo e project machalo kamano mar kanisa. Momo kanisa no kelo liet. Ingene Cleophas William Samoei Ruto king'e maber kabisa ikumentiere gi familia moaye en a profound believer of God. En ng'at mo believe kum Nyasaye kendo believe Nyasaye motere kumentiere makata king'e maber kata ne ku believe ni en gi familia moaye ni nyalo tere mogik kanyo. Mar ariyo ing'e ni Ruto ko introduce church State House no yudo church State House but state man church nitie State House nok ber koro ogolo pesa ne ogolo pesa jopiny ogolo pesa ne owacho no ogolo pesa ne okuongo joka ne riambo ni en 1.2 billion ogolo pesa ne to gero go church ere problem kanyo nikech kata in kakitiyo RMS kai iti gimoro minyal jitolea ne kambi okomini nyaka chuli katika pesa kambi ni jitolea mondi bel gimoro ni personal legacy do manyalo timore ere problem William Samoei Ruto loso church mano yudo State House kanyo ntiere mondo bede state maber manyalo kaw kata ji more than 300 do madhi kanyo kuponi jo Islam gimbe gin gi right margi to okapar ne Ruto kja Islam okonya chako gi mosque onyalo gero gima oleme ma chunyo yeno nyalo leme koro an kako kindo jugana neno gima William Samoei Ruto timo kanyo marache onge nikech church ok en mo introduce church State House to state man yude church ma State House chal gima previous regimes ok no miyo church no duong momiyo church nyalo chalo kamano nikech ngien State House to no kane be church mar mabati surely well, assume ni kata mana Queen of England biro State House Nairobi ka to do biro lemo odhi leme mabati cha koro an kako kindo juko kane problem ma William Samoei Ruto timo kum loso church mo yude State House kanyo mondo bede state maber ma ji nyalo bede kata leaders nyalo bede to kamana inya kamo kiduoka kata kanyo bura modonjo ne koni en bura man gi pek onge pek nikech William Samoei Ruto oko introduce church State House William Samoei Ruto ogero o transform face mar church man yude State House gi pesa ne o pesa mar jopiny edonjo kiwacho kanyo ni en gima ne dwaro parliamentary approval bende yiere gi